Mano ripota maro Milicente County ma Kisumo kaluwore koda chochni karagwandruok mano bede kind jopiny kod obila okinyi makawuono kaluwore koda magi mabende ne ochocho weche mag ohala koda yore wuoth. Lipodno wabiro miyo kanyo e yo makare e saa ma midhiambo kata weche manyien mabiro. Kawadhi nyime, Jonjore moko e county ma Isiolo ne omonjo skund primar ma Olg'arua kendo wang'o klese adek gi geche ariyo motelo ne yepo mar skunde kawuono. Jodak makono koro dak gi luoro ni monj ma kamano nyalo timore kendo keto ngima nyithigi kama rach ka gidwaro piny owacho mondo chwal negi arita. Luoro omako jodak ma Olg'arua county ma Isiolo tok monjno manotimore odiechieng' alanda ka Jonjore momanore kod gik lweny nomonjo skund primar ma Olg'arua moger kod riwruok moro mok mar piny owacho makonyo jogo mochan e gwengego. Haya mashambulishi yalianza kitu kama saa 7 hapo, saa 6:30 saa 7 hapo mchana, na walikuja watu wengi, karibu watu zaidi ya 20, nafikiri 30 hapo. Na mimi mwenyewe niliwaona kadhaa, na kuna wale nimewatambua na wale nimewajua, yule ni fulani, na nia kubwa hapa ni kuharibu maendeleo. Nafikiri ni choyo. Kuna watu fulani katika hiki kijiji ambayo wako na choyo ya kutopenda hii maendeleo, ama pengine kuna shuki. Klese mowang' gine moting'o jograde 1, jograde 3 kod joklas 8. Kata kamano, luoro kod pod dhi rocho chenro mag somo ne jopuonjre 130 duto masomo e skundono. Kuna wasasi wao wako na hofu kabisa ya wale wajangili ambao walitenda hiki kitendo. Kwa hivyo hata nafikiri imekuwa kama siku 3 sasa wakiwa walali nyumbani, wametoroka kwa sababu ya hofu ya kushambuliwa. Kwa hivyo tungeomba vifaa vya usalama watuwekee, wana usalama ama polisi waweze kuweka katika wakuwe based hapa shule ili tuweze kuendelea na kasi. Kopogore kod jopuonjre mag skund primar, skund no bende negi kar puonjruok jomadongo ahinya nyiri moresi kokale keny mochuno kod nyange jomanyiri. Bende ichwalo chenro mag chiemo ne jopuonjre kata e kinde yweyo. Hii shule hatulipishi watoto pesa yoyote. Wanakuja na tunawapea chakula, wanapata chai, uji asubuhi wakifika saa 2, wanakula lunch ambayo ni balanced diet, na pia wakati wa saa 4 wakati wa break wanakunywa uji, kwa sababu watoto wengi sana hapa wanatoka katika familia ambao kuna changamoto ya chakula. When you are given assignment in school, you used to come and do here. All our books are burnt in that class. Ningeomba nyinyi kama serikali utufungulie shule yetu. Sisi tunaumia hapa nyumbani. Jonyuol kod jopuonjre koro pod nigi luoro ni monj makamano nyalo timore kendo kata bed ni onge gima ne okwal ka mwandu to noketh modhuro. Kichich ni nitiere jomoko mok dwa chenro mag somo e gweng'no. Gidwaro mondo koro okas arita. Kuyo mako gweng' ma Lunywenywe county makaka